Ramogi Jwang kino machiegni okinyi makauno okinyi majaber matarika ng'wen dwe ni mar dwe mar apar higa mar 2022 orwakni machiegni odiochieng' ma pod rombe dhi mana nyime. Rombego mag piny owacho romo manotimo odiochieng' manyoro mano romono mar jatend piny Kenya kaachiel kod jotend migepe. Gigo magilose gin ang'o? Nyako Ramogi Jwang ikete mana ka GMO duogo mago chiemo kaachiel koda kodhi mokete nyinyo bende gidhi konyo koso oyo kinde magibire no odiochieng' makare koso yarwakni machiegni chino mar piny nyinga Cleophas Oluoch. Oyawre Nyako Ramogi Jwang kamoro amora ma intiere okinyi makawuono gweng' ma intiere piny oru e yo machalo nade. Bore Nairobi kae oru kakoyo ng'ich koth nyochwe midhiambo manyoro kama intiere to chal mar kor lwasi chalo nade. Kata kamano wantiere kae okinyi makawuono mar mi chenro mar piny machakore sani nyaka ng'omol kanyo sa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Jwang kamoro amora ma intiere ayawi ni machiegni iru nade gweng' mabende intiere oru nade. Bore Nairobi ka wachieyo makare kendo wasemolo e TV mar Ramogi kae mar mondo mekel ni chenro mar piny mar odiochieng' makawuono mana kaka pile chenro mar piny chakre sa 12 nyaka sa 5 mar onyango. Koro bedo kodwa ka bende kidienje opogore machiegni nyinga Sharon Ong'awo. Sharon gi wachak gi Sharon kawuono. Ichio nade? Acho makare en mana ni koyo ng'ech. Ing'eni alam no ywak acho ni mano mara to koso mano mar ng'ato. Iwe ni en mar jirani. Awa ni en mar jirani ma ywak. Nikech ochopo chon koso nikech ochopo chon nikech ing'eni nindo na mit ing'eni koth kochwe nitie kaka onget berga. Kata kamano kiparo ni nego bed ni chopo ka Nyako Ramogi Jwang riti nakichiew miikri idonj chon. Ichiew makare? Amba chiew makare wago ni Nyasaye erokamano. Iwacho ni kata obedo ni koyo ng'ich kiparo ni inyalo puko mogo tiwacho ni we achiew bia los mogo nindo ibiro nindo bang'e nindo betinde onge en mana manyo polo bende iwacho ni en mana wer gi pako Nyasaye. Iti chiew nade Cleophas? Achiew maber ogo Nyasaye erokamano wacho ni koth obiro e kinde moro makare nitiere buru mane sechako thung'o ji Bore Nairobi ka to nabuoka na penjo oganda moko e mbui mar Facebook ni koth ni bende gowu taduoga wacho ni nindo ni bende mit ka koth chwe oganda wuok koda tung' mosuo moko jok moko duogo wacho na kia ni ka koth ochwe ka nindo nego bed ni leko na kia ni pidho kodhi koro in kaka japur en gimoro maber kuomi ma ji machalo Clinton omoro gini ka ni Kisumu en gimoro makare ne jok moko to winja jogo mane gwenge maero onyo ni koth okuchwe kuro koth ochwe Bore Nairobi ka. Iwacho ga ni koth kochwe Bore Nairobi ka wana kokonywa okonyo mana joma nie reserve nango. Iwacho ga ni Nairobi ni shamba la mawe. Koro ngeno marani koth ochwe gwenge mag Nyanza. Wang ni bende wantiere gi mbolea manengo nogonyore. Kenya Nyako Ramogi Jwang bende iseyudo gi wan koro arito mar mondo mi ukonwa oduma ka oduma osechie. GMO bende oduoki. GMO bende mano koro nego bed ni pith timore e yo makare. Kata kamano waiko ne joneno magwa weche mathoth odiochieng' makawuono wachako kod weche manyien manga kelni kanyo Nyako Ramogi Jwang. Tok mano ibiro yudo nonro mar gazet kama nyawadwa Cleophas Oluoch biro lidho gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard ka weche mopogore omi pek e gazede ariyogo mabende kaka pile wami mana siso mar ng'eyo gigo mantiere e gazet. Tok mano wantiere kod twak mokwongo e chenro mar piny twak mabende biro kelnwa kanyo kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Mana kamano Nyako Ramogi Jwang odiochieng' makawuono twak mokwongo e chenro mar piny chakre sa 1 mar okinyi. Thund wach mabende biro bedo kwa twake en chiemo mong'ere gi dho ngere kaka GMO. Chiemo makamagi nothich oko e piny Kenya kinde thuolo mar higni 10 mokalo. Mano higa mar 2012. Kata kamano kaluwore gi romo mag jotend migepe mabende notimo odiochieng' manyore kar jot mar jatend piny Kenya mano State House. Koro giramo ni koro GMO koro duogo e pacho kae Kenya wan jowetewa Cleophas gi Joyce paro nade kaluwore gi duogo mar GMO nikech sirikal wacho ni sani kaluwore gi nok mar chiemo waseneno oro mabende nitiere gwenge 23. Dibed ni mano ema nyalo konyo nyalo kelo rosruok. Kaunti maromo 23 to kaluwore kod romo mano kelo jotend migepe masani pod ni apis nikech mano land gi William Ruto maka to koro gin mana jogo mogwel jogo mapod ni apis moting'o matiang'i gini kirango Joseph Kinyuene ni kacha mago Magarita Kariako Tobiko kaachiel kod mamoko muteka ok bene ni kacha jotend migepe ok biro kanyakla mondo mi gisom paro
counties 23 osebedo kod midhiero mar oro kaachiel koda kech maliyo mantiere gwengego kendo neno okang' moro makare ma sirkal okawo nikech gik makamagi gibiro ka sirkal odhir mochopo mogik makoro wacho ne watim ne jowang'o kech nitie to ang' wachom kanye wang'e ni mago kinde mamoko bende nitiere gik moko ma iwacho ni en kodhi kaachiel koda chiemo kodhi ma kopidhi to nyalo nyak e yo mapiyo mondo oganda yud chiemo e yo mapiyo kaachiel koda chiemo mamoko mantiere koda GMO iwacho ni en nyinyo chiemo moko ma omede nyinyogo kosemed kanyo to koro medo mabup kendo ginya dongo mapiyo piyo kata e kinde mantiere koda oro mondo mikech bende odog piny kora en okang' moro makare josayans ang' wach gik mopogore kaka joisalo gwenyruok e paro to nitiere maradiera jomoko wacho ni nyinyo makamano ponono nitiere kaka onyalo kelo kwiri marach e del kokete chiemo kacha mago chiemo ma ji chamo kata kamano ang'eyo ni sirkal kawo okang' mar wacho ni GMO duoge pacho kae ponono gisetimo research kata nonro matut mar ng'eyo ni nyinyo makamago mag GMO mabiro e pacho ka onge kwiri moro amora manyalo hinyo ngima dhano kendo en mano okang' makare mar miyo piny Kenya bedo kod chiemo moromo ahinya to sani ma bende oro nitiere gwenge mopogore opogore. Atok mano nyakora Ramogi Ajwang' kaka pile kawuono en chieng' tich ariyo obiro bedo kod chenro no mar orako kama in kaka jago ma bende nyalo gombo ni dendi obeda mogonyore ibedo kod thuolo makare mar timo orako mari kata e diero di kanyo kamineno okinyi makawuono tok mano to biro donjo e kidieny mar mbaka oromo kama kaka pile chenro mar mbaka oromo wachako kod chal mar fwambo ma bende biro kelnwa kanyo kod Cleophas Oluoch ka odiochieng' makawuono wabiro goyo mbaka kotudore kod chenro mar somo mar CBC korka koru Cleophas gi Sharon akia ni un nyaka sani uwinje yo machalo nade jolony osegolo paro mopogore opogore to nyaka sani mano kaluwore koda put manolos koda jatend piny Kenya mano William Ruto ka otene kod vice chancellor machon mar mbalariany no ma Moi kendo gino mantiere kar kacha gin jogo maromo 42 mano kirango giduto kacha mbalariany kacha bende oluom jok moko mantiere kacha maromo biro makoro bedo kacha maloso secretariat ni gendo ka gitieko weche makama gidhi chwalo yo machalo nade ng'ur mantie jonyuol nyaka sani moko pok oketi jopuonje kaachiel kod riwruoge mag jopuonje mamoko bende pod nitiere kod ng'ur mano kolose nat kaachiel kod akupet ang'ero ni en gimoro ma kar odiochieng' mag ka wawinjogi jonyuol nigi thuolo mane e loso kata chiwo paro kotenore kod somo kata gir somo manyien ni mano mar CBC nikech gine mag ywak jatend piny Kenya kan timo campaign en wacho ni jonyuol timo take away assignment kata homework gitimo nyaka saa 6 otieno saa 5 otieno gichieo saa 11 jomoko sichio kata saa 2 gineno penj to pod gitieko en wach moro malich koro warit wane ng'uro osebedo ka wuok odiochieng' makawuono ang'e ni Joyce Oduor dhi bedo gi jolony ma bende biro bedo ka somo paro kata kamano pod warito winjo ni task force kata mana jodito ma bende noyier biro bedo ka chiwo report mane anyakora Ramogi Ajwang' kochakore sani ma wachako twak maro kata wachako chenro marwa mar rupe ichako tudri kodwa ka bende ioronwa ote mari e namba mar ote machuok mar 236000 kaka pile Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Twitter @Ramogi TV wiki kwil gi YouTube bende wantiere live okinyi makawuono iyudo Ramogi TV namba wa mar goyo simu bende wabiro yawo thuolo mar mondo mi in kaka janyuol ichwalnwa pachi kotudore kod line manyien mar somo mar CBC kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. nyakora Ramogi Ajwang' simitudre gi Joyce Oduor kik wi wil mokitudre koda mbui maga duto te iyudo @Sharon Ong'aw tudri koda e Twitter Facebook achiel koda Instagram gi TikTok mara en Cleophas Oluoch machiegni nikech ma en rupiny we wakwong wayuda thuond weche manyien machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Piny wacho koro ogolo oko marufuku mayande oketo mag geng'o mwandu mag puodho ma olosi kod nyinyo ma otisi ni GMO mondo kik donj e pacho ka. E ote ma ochiwo bang' romo mar jotenda Kenya
bang' romo jatend piny Kenya William Ruto kod jotend migepe piny owacho okoni osekawo pach jokanyo e sekta mopogore opogore kendo yudo puothe makoro dhi neno ni jopur ojiwne gi pur mar pamba kanyakla kod oduma. E kinde ni ma jatend piny Kenya William Ruto medo keto kenge mag tweyo e piny owacho mare, jatend piny ne oromo kod jotend migepe kendo keto ayanga kaka inyalo kony jo Kenya yudo chiemo moromo. Buch jotend migepe ong'ado wach e wi okenge ma otenore kod lokruok chal mar kor lwasi ma piny Kenya nyalo tiyogo kaluwore kod midhiero mathoth ma omako oganda gie sani, koting'o weche mag oro ma nyaka sani osekelo nok mar chiemo e kauntis 23 ma pachoka. Romono ne owito oko kum mar chiemo ma omedi anyinyo ma idendo ni GMO mane okum e higa mar 2012. Mondo mi piny Kenya bed gi chiemo moromo, romono mar buch jotend migepe ma bende nochwoye kom gi jatend piny William Ruto ne okadho ne oganda jo Kenya winjo pidh kothe mani kod lony mag nyinyo molosi miluongo ni GMO. Kelo e pacho ka chiemo momedi nyinyo ma kamago mag GMO mane okum e higa 2012, pidho koth pamba ma omedi nyinyo mane okum e higa 2019, pidho kothe mochayo oro kod kayongo kaachiel kod pidho cham machiek mapiyo kaka okenge mabiro neno ni piny Kenya obedo gi chiemo moromo ahinya e thuoloni ma bende koro oro medo kelo midhiero e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Kaluwore kod okang' makamano, penjo koro en ni to ere midhiero ma kothegi nyalo bedogo kaachiel kod ber ma ginyalo kelo e jiwo chiemo e pacho ka. Jotend migepego ma bende wuok e apisi ne opwodho dwaro mar jiwo thieth ma nengone ogonyore ma idendo ni Universal Health Coverage, koting'o neno ni okumba mar thieth NHIF oketie rang'iny mar tiyo kaka dwarore. Gidwaro bende mondo puodh makare chenro mar omuom mar aheri kod chenro mar jolo jogo ma higi oseniang' mar keto ngima obed mayot ne joma osetieko thuolo margi mar tich kata rutaya bang' ka giwuok e apise mag piny owacho. Ka koro dong' mana ndalo manok to jopuonjre mag grade mar 6 kod jo klas 8 gi mago ma klas 12 timo penj, jotend migepego kwayo hawi maber ne jopuonjrego madhi timo penj maduong' giko higani, ka bende gipako okang' mar duoko e wang'e chenro mag somo kochakore dwe mar Januar higa 2023. Mano lipot mabende omiwa kanyo kod jafwambo marwa Georgia Bati. Ka wadhi mbele ni weg nyamburko koro oyudo fungruok matin bang' piny owacho golo medruok e osuru mane oyie e wi diesel kod petrol e chaka mar dweni. Bad migawo mochung' ne choko osuru KRA koro wacho ni modhigo ok bi mednegi osuru mar atamalo 6.3 kaka mwandu mamoko mane oseyangi ni nengogi dhi idho dweni. Edwin Okoth leronwa kaka KRA bende koro singo tiyo kod yore mopogore opogore mag choko usuru mabiro keto winjruok makare e kindgi kod oganda. Bang' piny owacho wito oko kony manyocha jopiny yudo e wi nengo mar diesel kod petrol ma osebet ka idho, nengo modhigo koro ne ochomo medruok kendo kane dhi mednegi osuru kod atamalo 6.3. Bad migawo mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA koro wacho ni modhi mag nyamburko kod mauta mar taya ok mi mednegi osuru no, okang' ma koro reso weg nyamburko e medruok e nengono mane osemienjo dweni. It will affect excisable products other than petroleum products. So all the other excisable products, we will make that adjustment. The only category we are going to leave out are petroleum products because of the currently very high prices of fuel. So we want to support Kenyans in ensuring that that price of fuel doesn't go higher. But for the other products, we have made that adjustment. It is by a requirement of the law. So we expect that Kenyans will comply. Modhi mag nyamburko en achiel kuom mwandu mane oseyang kaka ma idhi mednegi osuruno, ma bende mula apiko, lainde mag simu, juis molos golemo kod kong'o e kit mamoko. Medruok e osuruno koro ne dhi medo nengo mar diesel ma sani uso siling165 e lita ka lita kod siling10, kama petrol ma sani uso siling179 e lita ka lita ne dhi medore kod siling11 nyaka siling190. Ma kapok oland nengo manyien ma pod biro timore tarik 14 dweni. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oseyo KRA kuom tiyo kod yore mar roko oganda seche ma gichoko osuru. I have sat down with the Commissioner General of KRA and I have taken him to task that the way he was collecting tax, he was not likely to get anything. And I gave him the example of a dairy cow. When you milk a cow, you keep on feeding it. You keep on making it happy. Even in Europe, they play country music to cows when you are milking them so that they can give you milk. But what they were doing with the cow was pricking it and punishing it.
bad migawono masani yango chakruok mar dwe makende mar jochul osuru matimore higa ka higa koro wacho ni giseketo chenro makare mar neno ni KRA biro choko osuru e yo mamuol ma ok giroko jok ma gichoko osuru kuomgi. About 90% of our taxes come through voluntary compliance. Those are people who do not need to, we don't need to go for. They know their obligations, they come forward and pay their taxes. It is the 10% who, some of them may not be paying their taxes because they of lack of information or lack of knowledge. Those ones we engage through education. There are those probably who are facing financial difficulties. They are not paying their obligations. We want to engage those ones in a more friendlier manner so that if they accept their obligations and they are not able to pay it entirely, then we can agree on what we call a settlement plan. Ei komenda manorumo dwe mar 6 higani, KRA ne ochoko osuru maromo siling trilion 2, omenda ma igeno ni biro chopo siling trilion 6 ei komenda machakore dwe mar 6 mar higa mar 2023. Geno koro en mana ni nengo mag modhi nyamburko ma idhi land tarik 14 dweni ok bi medo pek mar ngima ne oganda masani koro oseidhe rang'eny mamalo mogik ka opim kod thuolo moingo higni 5 mosekalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar udi koro idhi riw kod migawo mar lo mondo omede yote chenro mar piny owacho mar gero ute manengogi ni piny. Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni gedo mag ute ma ichano time counties mopogore opogore koro idhi mipek mondo oganda modak e kuonde maongohore oyud ute mabeyo e thuolo mar higni 5 mabiro. Edwin Okoth lerono mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto mane olimo achiel kuom kuonde ma igere utego e gwenge ma Mukuru ne owacho ni chenro mar gero utego koro biro jiwore kod okang' mar riwo migawo mar lo kod mar udi kaluwore ni gedo mag utego osebedo kod pek mar yudo lo e seche madwarore. And to ease the coordination between the Ministry of Land and Housing, I have decided that the Ministry of Lands will now be together with housing so that it becomes much more easy to coordinate the whole housing agenda in the Republic of Kenya. Ruto ne owacho ni osechako tudore kod jotend piny owacho mag kor gwenge mar neno ni lo yudore mondo gedne oganda mabiro nyiewo utego ka gichudo mos. E boma ma Nairobi, lo maromo eka 3,000 koro igeto kod chenro makamano. We are going to work with the county government of Nairobi. I have already talked to the governor. We are going to work with all the other agencies so that these 3,000 acres, we can at least do between 400 and 500,000 housing units that will support the people of Nairobi as we do it elsewhere in Kenya. Chenro no bende koro biro geto jojua kali maloso dhoudi kod dirisni kama ibiro yudnegi chiro mar uso mwandugo ne piny owacho. We intend also to grow enterprises, the people who will make for us doors, the people who will make for us windows, hinges, and all the other construction products that will be required for us to complete these houses, including windows, window sills, and everything else that will come along. Jodak ma Mukuru kwa njenga manomukutegi kama kuom joket mwandu ne omonjogi giko mar higa mokalo ka gigeto lo ma jogo nodake bende koro ni kod geno mar yudo utego e nengo molwar kama gibiro chulo nyaka siling 3,000 e dwe ka dwe ka ginyiewo utego mos. The bed sitters that will be available here, complete with somewhere to sleep, a small kitchen and a shower and toilet, will be 3,000 shillings. The one bedroom is going to be 5,000 shillings, and the 2-bedroom will be 6,500 shillings. That is under the social housing plan that will involve the people of Mukuru. Pek mar yudo hola ma jok ma yutogi ni piny nyalo kawo ka ginyiewo udi e wich bar ma koro Ruto ni godo kendo koro kwayo kony koa kuom jod bura. Tumeleta housing fund bunge ikachezewa karata mpaka haikufaulu. We are going to bring it back to Parliament, and I want to ask my good members of Parliament, it is the opportunity. In fact,
The housing fund will give the government of Kenya the leverage to make sure that we can raise the money to provide mortgage for the ordinary people in Mukuru and every other part of Kenya to own a home. Chieno no ahinya biro geto kuonde dak mag jok ma yutogi ni piny. Kendo Ruto ne osingo ni limbe ne machielo biro chomo kar dak ma Kibra. E giko juma mokalo ni, Ruto ne osingo ne jodak ma Homa Bay ni obiro timo limbe gwengego. Kama igeno ni obro yango chenro maket kod mane olimo e boma ma Nairobi no. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. To kapod wantiere wechego motudore koda gero udi manego gi yot en ni bang' jatend piny Kenya William Ruto singo dok e kaunti ma Homa Bay dwe manyien mar chako ayanga gedo mar udi manego gi ogonyore. Piny owacho mar kaunti no wacho ni giseikore makare mar chako chenro makamano. Kaka jafwamb weche marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jopiny e kaunti no ni kod geno mathoth e wi chenro mar gero ute makamago. Jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Homa Bay odiochieng' manyoro ne osingo duogo e kaunti dwe manyien mar chako ayanga gedo mar udi manengo gi ogonyore maromo 5,000 katielo mokwongo piny owacho dhi gero ute 400. Tulikubaliana katika ile program nilizungumza na nyinyi hapa, tukasema tutajenga nyumba 5,000 hapa Homa Bay County. Na nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo program. Tayari kuna mpango ya the first 400 houses nitarudi hapa kuzianzisha. Owacho mar kaunti ma Homa Bay ne oseikolo malach romo eka 11 e boma ma Homa Bay ne chenro mar gero ute makamago kalo makamano osebedo ka otigo kuom higni mathoth. Jatend migao ma ochung'ne lope ute kod chano chenro mag bombe e kaunti no Roslyn Odhiambo okone gi rwako singo ma jatend piny Kenya kendo giikore ne chenro no. Our Excellency the Governor oikore mondo tijni ochakre masani wan ready gige waduto wan godo piny wasetimo planning koro modong dibedo mana the nitty-gritties matindo tindo mingiyo nango. Roslyn wacho ni tich maduong' masani gin go en luwo wach gedo mag utego gi piny owacho mamalo mondo ka jatend piny duogo e kaunti to yud ka gik moko oseiki. Gima koro dong en collaboration gi jo technical team moa national to gi mane ground. Ka wacho technical team en mana fine tuning mag survey, planning and approvals. Mago are simple things modong mawatimo. Mago ok nyal kawo long nikech en government to government ok odhi kawo long. To gik modong machalo kaka documents mag law mago to nitie. Ka okoni gedo mag utego eko bende biro konyo e chugo thuolo mag tije ne rowere kaunti. All along waseng'iyo ni jo thurwa dwaro tich. Omiyo wadhi involve the local labor. Mondo jo community ma mondo ti. Unless ni kama okwanyal yudo specified labor ema biro bedo sorted from elsewhere. But meanwhile wadhi tiyo gi state government department, wadhi tiyo gi the local county government departments and the local community. Kama kuom jopiny bende ogolo pachgi ka gipako jatend piny William Ruto kuom singo mane ogolo e kinde limbe mare no. Waduoko ni erokamano kendo kang' mokawo no ber kabisa. Kendo wabro yudo gonyruok koluwore gi yo mar chulo rent. Kobiro geronwa utego, wageno ni wabro dake kendo gi bei maber. Obro konyo werewa e yore mag tije. Sama tich ochakore ka onge jo Kisumu County kata jo Migori County ma biro dake utegi kata ma biro tiyo tijegi. Gin mana nyithindo mag Homa Bay ka, gin mana minewa ma Homa Bay ka. Sama tich oyudore nyiso no chumiwa biro losore maber. Jatend piny William Ruto sengo duge kaunti ma Homa Bay ka dwe manyien ka ochako ayanga gedo mag ute manengo gi oyweyo. Jodak e kaunti ma Homa Bay nigi geno ni utego eko ma bende biro ger e lo masani koro wantie niendi biro konyo ting'o malo ngima jodak e kaunti. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Tend bunge e kaunti ma Siaya odum mabor kod seyo mar tia rietha gi omenda mag kaunti ma itimo ne nonro gi duol makedo gi mibadhi EACC. Kanoloso karan e bunge no Eric Ogenga oyango ni chudo manotim e kamiti mag bunge koro karan mag bunge ne otim e dwe mar 7 to ok dwe mar 8 kako oseyanga kod gavana e kaunti no James Orengo. Duol mar EACC ne oyango kuo mar omenda maromo milion 400 e kaunti no, kama duol no wacho ni kamiti mopogore mar bunge ne oyudo omenda madirom milion 112 kaka ran mag bunge no yudo milion kata shillings 600 nyadi 5 e odiochieng'. Weche mawuok ni members ni clerks mag county assembly ma Siaya no oyudo pesa moko e yo ma ok ni kare. Mago gin weche mag miriambo, ok gin weche mag adier. Adiera makende to bende nitie barupe kata records ma ng'ata oyiene bire county assembly mondo bi onon. Records gi wacho ni pesa ni gi noch okwa kapok financial year orumo. To pesa biro tarik 30 dwe mar 6 ka financial year rumo. To ochul gi members tarik 4 dwe mar 7 ma members no sign ni pesa gi no chul gi to gima nyaka wang'e ni ochul gi kalure gi tiche mane gitiyo chakre dwe mar 2 nyaka dwe mar 6 higani. Koro pesa biro mang'eny. To koro kochul gi dichiel to chul gi through accounts mag committee clerks. Nikech mane gima chik dwaro. Pesa ok mi member direct nyaka tu chule through the secretariat. Od buche mag county kata county assembly ni kod thuolo mar chuogo budget mabalang' midendo ni supplementary budget mar neno ni gidhi nyime kod tayo chenro mag county. Ma en bang' yangore ni thoth counties ne odong' maonge omwom bang' yiero ka midhiero manitiere en kaka chenro mag counties go biro dhi nyime e bwo telo manyien. Joja oko gi ler mathoth kawuok Mombasa. Romo mag jood bura mag 10 counties mopogore pacho ka sani dhi nyime Mombasa mar twak ewi chenro mag tayo 10 counties mekgi. Od bura mar county ma Kisumu en achiel kuom counties mobago romo ma kamano, ka achiel kuom ajenda ma gin godo en kaka gibiro dhi nyime kod tayo chenro mekgi e sechegi manok mar omwom mokwako thoth counties ma pacho ka. Kinde ka kinde itimo ka budget mogik mar omenda kosetim gimoro ni nomination e counties mopogore. Koyudo ka samoro priorities oketga mowinjore nikech samoro members moko osedong' ok oyudo nomination, samoro ng'ato beluoro ok biduogo e government mabiro. An gi agenda mar ng'eyo to government mokalo noweyo dongruok mage manok ochopo kare. Moko kuom tiegruok ma bende ichiwonegi gin mago mag chike mag od bura, kedo kod weche mag mibadhi kaachiel kod tiyo gi pesa jopiny e yo mowinjore. Waluongo jok mang'eny ma bad riwruok mag sirikal mamoko machalo kaka Auditor General mabiro wuoyo gi members kaka onego bed ni itimo chenro mag pesa. Wan gi office mar controller of budget mabiro wuoyo kod members kaka itimo budget. Wan gi officers mowuok ka Ethics and Anti-Corruption Commission mabiro ng'iyo ni conduct kata behavior mar oganda mar members mag assembly seche magin e iye kanyo. Wan ka mondo wagor to en ang'o modhi timo mopogore gi manotim chon koa e assembly mokwongo, assembly mar 2, wan e assembly mar 3 moting'o members mane nitie assembly mokwongo division kachakore assembly mar 2 ma 2017-2022 kod assembly mar 3 ma koro ting'o grube 3 gite. To kata bang' ywaruok nyiedhore e thuolo mar yiero spika mar od burano ma Kisumu, gikoni ma bende en romo ma koro geto kelo kanyakla jood bura duto mar chopo dwach jopiny. Ne wadhi e yiero mar spika and en democratic right mar ng'ata mar member moro amora yiero wing monyalo support nikech contenders no ne gin more than 2. Koro jomoko nokawo sides mopogore but at the end of the day gima kelo wa together and representation gi other duties mag MCAs. Ung'eyo ni Kisumu en kama ne chon ne iparo ni en kama koko nitie sakasa. To nyaka koro wagol image machal kamano mondo wanyis kido maber mar jatelo matimo gik ma jopiny dwaro kaluwore gi pesa mantie to gi dwaro mag jopiny kaka dwarore. Od bura mar kaunti ma Homa Bay kaachiel kod mano ma Kitui gin mana moko kuom counties madhi nyime kod romo ma kamano e kaunti ma Mombasa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mar jopuonj mar NAT okoni gisiro lwedo aput manyocho yier mondo ota chenro mar lokruok midwa tim e sekta mar somo. Mabiro e kinde ma jokanyo mag somo mopogore osebedo ka golo paro e wi apudno manolos kod jatend piny. Judith Omondi kod mathoth.
Paro mopogore opogore osebedo ka wuok kuom jokanyo mag somo ma pacho kae nyaka ne jatend piny Kenya go chapa put mabiro telo e twak mar loso chenro mag somo ahinya to kotudore kod lai manyien mar somo. Riwruok mar jopuonj mano mar NAT ogolo chung' margi kotenore kod wach mar nino wegi oko mar apudno. Onego bed ni nitie joma kelo neno. Koro ka wan e iye kata to ng'ama dhi kelo neno. Ema nomiyo giketa apudno kaka ne gikete cha. To wan wadong' oko mondo wachok neno ma jopuonj te mineno wadwani mondo wakel kaka ginene. Wachoke mondo waket kanyakla mondo wat niya jopuonje e Kenya ka neno ni onego wakel lokruok kuonde machal kamagi. Emomiyo wan ka wan oko waneno ni ber kodwa nikech biro miyo wa thuolo mar bedo mbele mare apudcha mondo wamegi kaka waneno. Gikoni ji mane okete apudno gin ji mabiro kelo lokruok makare. Kingi apudno kaka nokete joma olony gi weche mag somo. Koro yudo ka apudcha nigi almost ng'ato ka ng'ato ma monego bed ni olony gi weche mag somo monego bed ni choko paro to keto kanyakla. Koro apudno taneno ka composition ok rach en ogiko maber. Bende kaka riwruok gichwalo gigo ma de gigombo mondo otimie lokruok kaluwore kod CBC. CBC nigi demands mang'eny. Learning areas mang'eny king'iyo curriculum design to jopuonj shortage nitie. Ma wan pek manitie en ni msigo ma japuonj oting'o ka dhi puonje klas ema pek. Kaka sani wan kaka jonat wasewacho niya nyithindo manie grade mar 6 ok onego dhi e secondary school moro amora, onego gidong' adong' e skunde kuonde ma gintiere. Mano wan emowacho. Riwruok machielo mar jopuonje mar Kupet kata kamano nenore ka gima ni kod paro mopogore gi mano mar NAT. Kanyicha giloso e romo mane gibago kod jopuonje ne gikoni nyaka jopuonj medi apudno. I'm actually demanding that by Tuesday, Wednesday, Thursday all teachers must be represented on this task force so that their views will be heard every day. Nobody can design a curriculum for us to come and teach. It will still be subjected to a lot of confusion. Kamiti mar apudno ma oyang ni Working Party on Education ibiro ta kod Professor Rafael Munavu kaka jakom mare. Kamiti ni ibiro tiyo e bwo migawo mar somo kendo chiwo duoko gi bang' dweche 6. Gibiro nono chenro mag somo mar CBC, chiwo paro e wi lokruoge madwarore e yor somo no, nono chike matayo somo kod lokruoge mowinjore e chike go. Bende idwaro ni ging'i kaka omenda nyalo yudore mar siro sekta mar somo kod yore mag neno ni jopuonjre duto yudo somo e kind mamoko. Jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro singo ni weche duto biro bedo makare lwet apudno. CBC iweze kusaidia watoto wetu, iweze kupunguza gharama ya kupunguza ile mzigo imeweka kwa wazazi. Mimi nasikia ninyi mnafanya homework mpaka saa 8 ya usiku. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora Mugejo angi report mabende ochiuno kanyo kod Judith Omondi kotudore kod chenro mar somo mar CBC ema chopo godo e giko chenro mar weche manyien okinyi makawuono ka wachno kata chal mar CBC ema bende wabiro goe mbaka kango chopo kanyo e chenro mar mbako romo mano saa 3 mar okinyi. Moko kuomu bende neno kosetudri kodwa e Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono e wanyisi ni nyalo tudri kodwa e yore waduto te maga tudruok. Josephat Wood Ligala Ochieng wacho nono e yo makare ka entiere Kayole Matopeni Boston. Martha Otieno wacho ni Ramogi TV ler ndiki Sumu. David Onyango wacho ni en nyakwar Joyce kabendo neno aka entiere Ndori Asembo ka oneno Ramogi TV ler ko wacho ni Amos ne Odhiambo Jangoma. Ote thotha hinya Prince Guya bende wacho ni oyawre kanyo neno amalera ka entiere Sega. Prince Guya onogo bende wacho ni oparo ni CBC ber kata owacho ni kata bedo ni nengo mare nyalo bedo mamalo matin. Nyakora Mugejuang pod med chwalonwa ote magi ote mabende pod wabiro medo somo ka wadhi mbele kod chenro marwa. Gikanyo yiena mar mondo mi akaw yoyo matin mabende akaw gisani. Tok yueyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoche biro donjo kod nonro mar gazet. Kikidhi mabor.
chiwo chenro maber moloyo en ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno, tiedero, ngeso ka ngeso, sa 11 odhiambo, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, sa 10 odhiambo, Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Bed kod budget ka idhi e supermarket. Neni inyiew mana gigo monego inyiew. Kaponi ok ing'eyo kwan mar omenda ma inyalo tiyogo, inyalo po ka itiyo gi omenda mathoth. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ramogi Jwango yawre kendo machiegni ma en chenro mar rupiny mantiere kae koro nonro mag gazet. Wasechake mana kama nyaka Ramogi Jwango weche manyien waseyudo gigo matimore e pewe mopogore opogore. Wantiere kodi kar kae wagonero kamano kobedo kodwa ni wachak sa 12 nyaka sani sa 12 osekalo ka dakika 37 ka koro wantiere kodi ka mondo wakoni gigo matimore e gazet mosebedo kanyo katimore e piny Kenya odiochieng' manyoro madhi timore odiochieng' ma kawuono. Gimago bende mano timore ndalo mokalo ka koro sani otang'ore mana kaka rapar kendo ka wantiere kod mane gazet mar Standard, mano The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation. To kaka pile ok an kenda, antiere kae kod jafwambo wadwa mano Edwin Okoth ma bende koro da nonogo gazet okinyi ma kawuono nyaka thuolo ma sa achiel ka twak mokwongo pok ochako e chenro ni mar piny. Machiegni Edwin. Erokamano Cleophas, ageno ni chiewo maber. Achiewo makare, chiewo nade? Amba chiewo maber. Koth chwe koyo ng'ich Nairobi ka. To mane kaka en. Donge kendo kane nyoro ichiwo report moro mane ichiwo moro mandimba ahinya kane wacho kanyo ni ntiere chenro ma koro piny owacho bende golo mopogore opogore mag reso jogo man gi kech. Mano bende report mano gol kanyo gi Bati bende ka irango ni ntiere chiemo kaachiel koda kodhi man gi nyinyo maluongo ni GMO ma bende koro oseduogo e pacho ka bang' thuolo mag higni 10. Mano bende wach momi pek e gazeti mar The Standard modarango mokwongo kapok warango ni siling to koro timre nade piny Kenya. Wacho ni state of the ceiling kaka ondike kar kacha siling montiere kar ka siling olwar, siling ni olwar to kolwar tiende ang'o. Koro karango sani weche gi mag GMO momi pek ka jatend piny Kenya William Ruto korero duoke mano bang' higni 10 nochunge higa mar 2012 kendo nitie gimomi nochunge koduoke kamae kaluwore gi maling'ling mane yudo ponono kane wechego mag fwambo kane omaki odiochieng' manyoro. En ang'o mane yude weche makamagi mabende omi pek e gazet ni ite mar 10? En romo mane jatend piny Kenya obetgo gi cabinet to giwacho ni koro ma en yo mar reso ngaji ma koro mako gwenge mang'eny kendo counties 23 sani ni marach nikech chiemo tin. Koro apani ma en yo achiel mar neno ni wanya yudo chiemo mawuok e pinje maoko ahinya ahinya to ma iluongo ni GMO gi dho ngere. Gin ma olos e yo ma jolony otemo tugo matin gi kaka chiemo go iloso, kaka ginyalo twi mapiyo piyo, kaka ginyalo bedo maonge gi tuoche, kaka ginyalo bedo ni kata nitie oro to pod ginyalo mana ti. Mage gin achiel kuom yore ma piny owacho koro neno ni inyalo kedgo kod ngaji. To kata kamano en gima ne gikwong giyawo ne chiemo ma imiyo jamni dwe mar 6 higani.
koro kang'e ni ang'o motimore ma koro wachopo ni dhano be koro yienegi ni mondo oti gi chiemo ni. To kata kamano wageno ni jolony kaka National Biosafety Authority gin joma osebet piny giseng'iyo gi matut moromo mondo ging'e ni kik wabed ni kech kayowa koro miwa chiemo ma nyahinyowa mohingo kaka wan. Omiyo ma gima pani jolony oseng'iyo yo makare. Koro ma en yo mar reso oganda. Kan achiel kuom yono mar reso oganda nyakoro Ramogi Jwang' isomo mathoth mar wachno e ite mar 10 mano gazedno mar The Standard kendo mane mantiere kar kacha kantie singo mopogore opogore ma ichiwo kanyo ite mar 10 nyakoro Ramogi Jwang' kanye motang'nie kaka nochak yiene chiemo kachiel koda kodhi man gi nyinyo ni miluongo kanyo ni GMO wandike kanyo higa mar 2000 ne ntiere kar kanyo mane koro nowuok ineno ne ntiere gik mathoth mane wach ni winjruok mane chalo nade rangi kacha konyo ni Cartagena Protocol mano mar biosafety mano timre kanyo higa mar 2003 kane kanyo ka irango kanyo ni biotechnology policy mano koro chenro go marango kaka itiyo kod lony manyasani ka irango gigo mipidho gigo ma ichamo duto higa mar 2006 higa makoro ne wakoni kacha mano higa no mar 2012 edwin kinene kanyo mane higa no mane migao no mano kane oten migao no mar public health mano ka irango weche go mag thieth kane gin kacha kauntel koda Beth Mugo bende no chako aput moro mag rango kendo neno ni bende chiemo man gi nyinyo kachiel koda kodhi man gi nyinyo gi bende gintiere kod rang'iny madwarore mano kane wacho kanyo ni higa mar 2012 kendo ka koro ne kacha higa no bang' nonro makamano ne ochung gik makamano en ang'o nyabedo noduoke nikech kech jochiemo nitie nonro motim kendo nikech warango ka higa ni onge gimoro amora ma olose iwacho kacha ni higa ni mar 2022 ema ne pinyno mar Amerika ne owacho ni piny Kenya osebedo katimo ang'o nokono piny Kenya ni gino ma otimo mar weyo kawo chiemo mag GMO kachiel koda kodhi ni ok en gimoro makare. Apani gini en higni 10 chakre ne Kenya tamre ni koro ok wadwa chiemo mag GMO to gik mosetimore mathoth chakre higni 10 go. Omiyo ma tiende ni ntiere gik ma pod niloso mondo ket makare eka koro Kenya obede rang'iny ma wanyalo tiyo kata wanyalo ng'eyo ni chiemo mar GMO ma watiyogo ober ne oganda machalo nade. Apani mago gik okenge mosebed ka ikawo to kata kamano mana kaka iwacho ni ka task force mane olos higa mar 2012 no notamore ma ok miyo Kenya okumo chiemo kata omo chiemo mag GMOs. Nitie gik mosetimore oseteme rabolo oseteme soya beans e higni mosekalogo ma koro waduogo wayie ni koro ti kode chiemb jamni. Tapani ochopo kama koro wane akere kiki moro ma koro piny owacho yie ni koro oganda be nyalo tiyo kode to GMOs ok en chiemo marach mokwongo kolose e yo makare kong'iye gi jolony e yo makare. Luoro manyalo bana bet ni fuoge manyalo bet e Kenya kae ma kata GMO nyalo chako loso gik moko ma giwacho magi gin nitie joma nigi araka e Kenya kae pani ok ni wasebet gi ok ni en gima wendo kuoma ni jomoko osebet ka pidho gwen me ing'isowa no chuo sindan gwen ichuo sindan to koro gweno bet maduong' gi kuota chalo gweno modhi e gym gi dwe achiel osechinje to ineno ka gigo somersaults town kae. Wahero shortcuts kaka jo Kenya wahero gik mitimo piyo piyo koro mane kama wanyalo bede gi pek ni be ntiere kaka inyalo rang gige e yo makare maonge gima ng'ato koro kawe shortcut moro manyalo hinyo jopiny. Apani mane kama pek nyalo bet to kata kamano pinje maoko pinje modongore ma ji tiyogo kendo en yo mapiyo piyo mar yudo chiemo kendo en yo mar nyayo chiemo e yo ma kata ka nitie oro kata ka nitiere tuoche mang'eny kaka kuonde mwadake gi nitiere tuoche mang'eny mayudo cham manyalo miyo koro bedo ni ok wayud cham moromo ema koro kech kayo waeni. Koro GMO ni en nyalo reso to gima nyaka piny owacho keti ni kik we fuoge ma jomoko nyalo tiye gi gima hinyo oganda. Ka nitiere fuok machalo kamano nyakoro Ramogi Jwang' gima nyaka par ni wacho ni chungo kelo e pacho kae GMO ne ochung' mano higa no mara
2012 mano dweno mar 11 sani dong osekalo kanyo wacho ni higni 9 kod dweche 11 kochopo dwe manyien kanyo to koro iloro mana higni 10 are ne kum kelo e pacho kae mano ji mantiere